Jopur magochele kar chung'od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia koro dwaro ni tend kaunti no ting' malo kwan mag ogunde magochele ma ginyiewo madhi e sikunde e bwo chenro mar pidho nyithind nasari kaluwore ni ne giyudo keyo mabup mar ochele. Kaluwore kod jakom mar riwruok mar jopur magochele Bumamo Cyril Agweli, owacho ni jopur manitie e riwruogno okayo ochele mang'eny monego manynegi chiro mapiyo mondo jopur oyud yuto. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. Dwaro mar jopurgo magochele biro e seche ma jowetegi mapidho oduma to dwaro ni sirikand kaunti ma Busia okonygi e nyiewo kothe mag oduma magiwacho ni nengogi ni malo ahinya. Jopur e kaunti ma Busia nyagore mondo giyud keyo mabup kaluwore ni chenro mar sirikal mar pidho nyithind nasari miyogi geno mar yudo yuto mang'eny. Shida ambayo iko saizi mheshimiwa, ile tonnage yenye tulipewa kupeleka kaunti ni kidogo sana kwa ile ambayo imebaki kwa shamba. Mchele ambayo iko kwa shamba saizi ni mingi kuliko ile yenye tumepeleka. Kama tunaweza pata njia ya kupata pesa tununue mchele, tuweke soko ikipatikana iweze kuuzwa. Jopurgo magochele bende kwayo sirikand kaunti ma Busia mondo konygi yudo mashina manyalo konyo e keyo ochele eka mang'eny. Saizi tinga za kukata mchele ni kidogo sana. Unapoenda sasa saizi chini huko utapata watu wanakata mchele na mikono. Ni hasara. So mheshimiwa gavana, tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata hiyo tinga kukata mchele hata moja tu itatusaidia sana. Kama ingelikuwa mzuri mheshimiwa gavana, ikiwa kama anaweza kupanga mpango na maafisa wake wafungue mali kama store, ili sisi pia tukipata mahindi tuuze pale kwa njia nzuri tupate faida kwa hiyo mahindi. Koloso toklimo gwenge mabuongo Budalangi e chenro mar kunyo lalo mar geng'o pioula, gavana ma Busia Apollo Tuoma wacho ni jopur temo ting'o malo pith mar chiemo ahinya to ochele kod oduma mondo giked gi nok mar chiemo to be giyudo omenda mar konyruok godo. Mchele inalimwa hapa ambayo tumeweka katika ile school feeding program yetu ya watoto wa ECD, na tuta expand hiyo program kwa sababu pia tunazungumza na mashule zetu hapa, masivitali zote ziweze kuchukua mchele kutoka hapa Budalangi. Hatutaki kuanza kutumia pesa ya hapa kuanza kuagiza mchele ambayo inasaidia wakulima wa kule kutoka kule nje, Pakistani, sijui India nini, na mchele iko hapa Budalangi. Jatend ward Mabunyala Central John Omumi osingo ni chenro mar kunyo lalo mar geng'o pioula biro konyo jopur mag oduma odoge puodho mabuongo mar eka mohew 6,000 mondo gidhi mbele kod pur. Joyce Oduor, Ramogi TV.